bade ma Kisumu kae to bang'e angaduoge studio kar kae ka Collins Oyu bende osedonjo kode studio kar kae mondo mi waparo gigo mano wacho dochieng' manyoro chung' mag jopuonj gin mage. Japuonj Zablon Awange oyawre kendo machiegni kwantiere kodi kanye studio ma Kisumu. Nyaka sani ng'anyo mag jokupet nitiere koso oyo? Erokamano Cleophas. Ng'anyo mar jokupet sani osechakre Kisumu County. Ji osechokore Kondele, wadwaro wuotho ko wuok Kondele nyaka kamoro miluongo ni Prosperity House kata Huduma Center, kama wadhi chiwo proper memorandum to the Regional Director mar Education County ma Nyanza ma ngima. Koro kata kawuoyo kamae, piny ma Nyanza gi piny mar Kenya mangima, jopuonj mar Kupet osechokre kuonde mag onego gichokre gisechako ng'anyo. Ng'anyo mwatimo kawuono ni is a protected strike. Protected strike en ni waseluwo chike duto monego bed ni iluwo. Nowa register kaka Kupet kokadho kuom jagoro marwa mar Kupet miluongo ni Akelo Misori. Nowa register dispute gi migawo mar somo, Ministry of Education, tarik 12 dwe mar 8. To kane ochopo tarik 19 nowa chiwo notice of a strike. Mano nwawacho nwadhi ng'anyo ka ok omiluongwa to wawuoyo. Kata kamano kane migawo duol mandiko jopuonj miluongo ni TSC noluongowa, gima ne giwuoye en gimiluongo ni second phase kende mar CBA. To nwaketo ng'ur mang'eny, nwaketo grievances mang'eny gi ne kotimo gi CBG full implementation, ok en wach ma second phase kende. Nwawuoyo concerning promotion. Jopuonj mang'eny notimo interview to pesa 1.5 billion nonego bed isolated moketi nidhi timo godo promotions kata idho ngas ma jopuonj nokomiwa. Jopuonj mang'eny mano succeed kata mano kadho interview no komi promotion kaseti duol ma TSC pod rito mondo migi omenda mar promotion. Koro nwawacho ni kae miyo jopuonj mang'eny bedo gimiluongo ni demotivated, gionge siso mar puonjo. Then nitie pesa ming'ado jopuonj miluongo ni third party deductions. Mae en pesa ma japuonj okawo kata loan e bengi. Tiyudo ka pesa ni TSC ong'ade to kane. Dweche 3, dweche 4 sani jopuonj mang'eny pok nomi pesa gi mane gikawo ne pok otere bengi. Bengi nokawo jopuonj gi botero kamano ni Credit Reference Bureau CRB. Nigi ok gin jok ma inyalo mi trust kata koro ok nyal mi loan kamoro amora. Jopuonj mang'eny manodhi manyo osara nokoyudo nikech bengi gi nokawo osara no to kano kaka loan deduction to ndiko ni jopuonj no medi chulo pesa moko. Seche ma wawuoye kame ka skul oyaw, onge evidence ni pesa no osechul. Jopuonj pod nie CRB to jopuonj mang'eny pok oyudo msara no. Then nitie third party deductions mek NHIF girigi be pek no chul. Then nitie wach ma medical cover ne obedo reduced. Japuonj no manye gimiluongo ni medical allowance to miwa gima medical cover. To capitation ma medical cover no obedo reduced. Magi duto be pok seche ma wuoye kodi ni otim ni miwa full medical cover kolingana gi pesa mano mawa. Jopuonj JSS no ng'anyo. No wuondi gi kane gi ng'anyo ni biro ndik 46,000. No chawachi ni bo man 20,000 mondi talafu pesa bo man 26,000. Majatend budget ma parliament no wacho ni pesa osebedo isolated for that purpose. Seche ma wuoye kodi gi jopuonj ma interns go onge kata chiel mose yudo barua. Koro wan kaka jokupet wawacho ni ng'urwa ne ng'eny. To kuom ng'urwa no gikawo achiel ema gi isolate giluongo ni CBA to en mana phase 2. Mar ariyo onge timeline momiwa. Then nwaneno kati giketo gimiluongo ni conciliator. Conciliator no iluongo ni Muli, my chief industrial relations officer. To no yiero ng'ato miluongo ni Richard Litaba ni emodhi owuo kodwa. Wan nok watamre wuoyo nikech wawacho ni wan kaka Kupet ok waluoro wuoyo to kwabi wuoyo kwaluoro.
to kata kamano kata koseket reconciliator no ne onge timeline nokonyisowa ni kae wabiro romo karang'o gigi ibiro tim karang'o. Koro waneno ni mae onge utmost fidelity, faithfulness on these talks by duol mar ndiko jopuonj miluongo ni TSC ni. Koro wawacho ni nikech ng'anyo ni noseluwo structures monego be ni luwo, mae ndiko barua ma register dispute gi migawo mar somo, wadhi kendo wandiko notice mar strike. Mae en ndege mosechako dum, ndege kosechako dum nosechako take off, ok inyal wacho ni korie engage reverse gear. It will be catastrophic, nyalo kelo masira mathoth. Koro ng'anyo ni nyaka wacho ni jopuonj emo demand. Koro kanye waromo nyoro Sports View Hotel kaka organ maduong' e kupet miluongo ni National Governing Council, nye wagoyo mbulu kanyo ka wanyalo endelea gi ng'anyo kata wanyalo chungo ng'anyo. Ai, ero kamano. Nye wagoyo kura ba ombulu 68 prauchiel gaboro, onge kata ng'ata achiel manyo wacho ni kik wadhi e ng'anyo. Ero kamano. Koro sani japuonj seche ma wuoyo kodi ni jopuonj samo wueni wuok udhi e ng'anyo koso ng'anyo ochungi nikech wan gi ng'ur, wan gi grievances, to wadwaro no miwa timeline gi sirikal. Sama waloseni wikuru usewuok udhi e ng'anyo koso, nikech ayudo ote achiel kuom jopuonj mantiere kaunti ma Kisumu, Derika Omondi, wacho ni wan waluwo mana wach ma jagoro awange dhi wacho ka wantie Kisumu, wasechokore kondele mano mar ng'anyo. Sikunde yaw mag sekondar Kisumu koso lor gi sani? Sukunde sani seche ma wuoye kodi ni skunde olor te, onge kata japuonj achiel mosedhi. Shida maduong' en ni jopuonj moko dak e skunde mek boarding gi. Koro wasewinjo wach kuom principunde moko ka wacho ni jopuonj obed gi bura kawuono. Wasekwero bura miluongo ni staff meeting. Wakwero gi ni staff meeting no ok nyal kete chieng' mwatime ng'anyo. Wasekwero jotend skundego ni kik wan winji ni nitie gimiluongo ni staff meeting, jopuonj be kik dhi ni madho chai e staff room, to kata tiyo gi jok miluongo ni BOM. Wasewinjo ka wacho ni jonyuol oteratera nyithindo e skul. Wadwaro nyisogi ni an awuon an janyuol, jopuonj go gin jonyuol, gibende onge kata japuonj achiel mosetero nyathine e skul. Koro seche ma giwuoyo about jonyuol kik wigi wil jopuonj. Koro wawacho ni nitie skunde moko mane jo klas 12 ne timo holiday tuition. Mano ema kik bed confused ni nyi skunde oseyaw. Holiday tuition nyorumo, in fact it is illegal. Nyorumo teacher beach. Teacher beach. Seche ma wuoye kodi ni ng'anyo has been successful, teko dhi chakre sa beach kamili, wadwaro wuotho koa Kondele nyaka Prosperity House, to nyaka jowetewa ma jo junior secondary manie comprehensive schools gisewinjo ni HOIs buogogi gi barupe. Wasekwero gi ni sani onge organ manyalo chungo ng'anyo no, en mana National Governing Council, to jopuonj test kao chik hotel gi kelo Missouri to ane madhi kiwo chik ni skul idwoke skul kata ok doge skul. Koro sani principunde gi HOI kik bed ni buogo jopuonjewa. Jopuonj ma P1 moko ma bende nigi ng'ur be nyo wasewinjore godo dhi riwre kodwa nikech jogo be nigi shida. Koro wabagwa wakedo ni jopuonj te nikech kang' wayudo olemo to olemo ni jopuonj duto dhi yudo godo. Koro en gima osetimre Kenya mangima ni jokupet members wang'anyo mondo wayud grievances monego bed ni wayudo ni. Erokamano ahinya.